Piny owacho kotenore kod apisi mar jaod bura ma Awendo otero chenro mar kawo opande machiegni kod oganda. Chenrono masani itime location ka location e sub county ma Awendo, e kinde mamoko kuom jodak ma Awendo to pod yudo pek e yudo opande. E tielo machielo manene oganda yudo opande kaachiel kod ombulu, piny owacho kawo otende kod apis ma Awendo Walter Owino dhi nyime kod chenro mar ndiko ombulu kaachiel kod opande, chenro ma itimo e location ka location. E location ma South Sakwa chenro ni ne obagi apis ruoth ma South Sakwa, kama oganda ma oting'o jogoeko ma hikgi olo 30 ne yudo thuolo mar oro kwayo margi mar opande e kinde mokwongo. Marwa timonwa maber kuom kelonwa gi e kor gweng'. Yande jo thurwa kane lawogi mana Awendo, to sani gibiro nyaka e kor gweng'. Chenro mar ng'ado kura gi ng'ado kipande konyo jowa. Ng'ado kura konyo jowa e yiero jotelo ma gidwaro. Moko kuom jopiny ma osebedo ka koro pok okawo opande ywago ohingni ma opogore opogore ma oting'o bor mar kuondego ma ikawo opande. Ne wawuok ka, ne wadhi e mier, wawuotho dala ka dala, ka ne wadhi luongo ji mondo ji obi, joma biro kawo kipande mondo obi okaw kipande, joma nye biro kawo kura bende nye obi ong'ad kura. Koro mokwongo adwoko erokamano e mbunge marwa. Nitie changamoto mopogore opogore, nitie jomoko mantie e kor gweng' to gionge documents gi, to moko ng'ol, mok nyal chopo kuonde ma ikawe gigi. Koro ne wakwayo jotelo manyalo konyogi in facilitation mar kelogi nyaka kuonde mikawe gigi, nyalo konyowa kabisa. E kinde ma oganda wuok oko mar kawo opande, por giywago midhieche mathoth moting'o obok ma bende dwarore mondo eka migi opande. Kawinjo ni ID biro machiegni, asebedo ga ka tuora ma ika osekalo nyaka kaw ID jega 37. Ko abiro ka mondo gikonya kaw ID mondo an ba abed Mkenya go kura kaka jowetewa go kura. To poka yudo kony nikech jonyuol na nosetho te, an aonge jonyuol. Koro nyisa ni mondo adhi ayudo ng'ama nya chung'na kaka mama. Agombo mondo ago kura mondo ayiere an bende kiongozi manyalo hero mondo kata ka kony moro biro an be anyalo yude kony ma jowetewa go yudo. Ruoth morito location ma South Sakwa Ezekiel Oware wach ni mine ma okende gwengego to pok ne okawo opande e mathothgi yudo pek ma yudo opande nikech nitie gik mathoth ma jogo machiwo opande nyaka sani koro dwaro. Ginya yudo documents mag jonyuol go koornegi e sim, but jonyuol gi go ok nyal biro mondo fix their or sign for them. Koro mane challenge ma wan go ka government notemo golo gi issues machalo kaka documentation midwaro mag application mag ID, to jo Registration Bureau bende nigi chikegi, gibe gin gi chikegi. Wabe pod watemo plead kodgi ka nikech magi joma wang'eyo they are married to our area here. To wabro neno kuma wabro gike kodgi. Pod ok owacho nosekethre. Jodak ma Awendo bende koro puoyo chendone ma isiro kod apis mojubni ma kono Walter Owino kaachiel kod piny owacho wani gombo margi en ni mondo koro hingni mathoth ma koro tamo oganda mar kawo opande koro onego gol oko kod piny owacho. Ne wagombo ni mondo sirikal ogony yore ainago, yore matamo jowa kawo documents go. Kaka kuonde moko waseneno kaka counties moko ma North Eastern nitie obadho ma mono jogo kawo kipande nyocho gol. Awakwayo ni gino te otimre Kenya te mondo obadho moko matindo tindo mantiere go mondo gol mondo ji te oyud documents ge wang'sa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Achich moko